access roads to nitie gi urban city roads. Koro nitie county roads bende. Ma county bende timo budget ne higa ka higa bang' ka gisetimo what you call the County Integrated Development Program CIDP, kama jo piny propose a piny gi gik ma gidwa noger within a ward. But sida ma wan go maduong' en ni number one, chief executive officers ma county gi magin governors gin wele county. 90% of seche gi gin Nairobi, gwan gi limo alima ka gibiro miel koko biro miele Linda ground to obiro miele Linda Mwananchi. Koka mano to biro iko ng'at maduong' kabisa motho e kor gweng' manong'eyo. Bas koro galowa kosegalowa nikech en loyalty ne en to the political party mano tere mobedo governor. Omiyo japiny ni ok ochune. Koro apeni mathagowa sana mag counties. Kidhi e wards tiyudo ka kuonde manie wuoke gik moluongo ni sugar access roads ma ing'adowa jopur niang' pesa mondo los yoregi. Iyudo ka onge gima timore. Ka gavana fuyo gi chopa sadi gi nus mobiro ng'e gima timore piny ka. Omiyo en jowa mondo oyier ni to wadwaro bedo gi telo aina mane. Jaluo ochwero remo mang'eny kabisa kagore ne multiparty kabisa. En gima lit ahinya ni jaluo pod nie kasumba mar single party. En wach malit ahinya. Omiyo kade nitie opposition kaka Oscar wacho no, to nitie jokone gi jokocha ma ka wach rach to nitie jo opposition ma raise mana kaka waneno e National Assembly to waneno e Senate. Senators wa bendo setemo kar bergi en mana ni their hands are tied. Nyi neno ka governors moko ringo modhi ok dwani mondo penjgi ka pesa tiyo. Modhi makoro gengo makoro onge kata koto gengo gi ma ok nyal makgi. Adieri maduk makende ni for the last igni 30 wasego siasa marach kaka oganda. Winjo kuchako gi weche mokwongo gi weche maguns ma be nadwa na contribute maten ni gini nyoko chako nyoro ka ni ng'eyo Oscar ka ni ng'eyo ng'ato ni Wilson Dolaya mano no chako bedo youth ma Jaramogi ka chieng' moro bedo ja siasa. Koro guns gi ng'eny jo siasa mineno gi king'iyo history gi mos tiboyudo ni no chako bedo youth, kosebedo youth bedo gun, kosebedo gun to yiere. En a systemic problem. But all in all, governors were, all of them, within the 4 counties magwa, score 0. Mar siacha to kuro kene negative angono. Kech ento is not there. Eno dak Nairobi. Tinde en leader mar Linda Mwananchi. To kata mana governor mari wacho ni to jo MCS Masiaya governor mari en professor eno limo no. To dongero limo en wendo ka. Dong president nyo biro ka nye entie. Ka president wuok odok kode Nairobi. Mano donge wendo. Nyo chako duogo ka giloso press conference ka moro e weche moko maguns. Penjare ka wuono ka entie koso ne oseidho ndego dhi. Gionge. Ero kama na inyo Ogendo yo mondo wamaka gi kanyo dakika 30 tok saa 5 nyaka romga jwang adaro mar mondo miaka yo matin aneno ote magi med oro gi lai mago te machoka rede ka uchiel no mbui mago ganda bende dowa achiel ka achiel kodugo kang mar ariyo abro bedo kadugo gi ote kanyakla kod duond jopiny e counties mopogore opogore ginto ginene nango kalure kod chenro mag dongruok mopogore opogore mabende nosechak mutieki moko kuom gi bende nochaki to kotieke gwenge mabende giwuoke kik dhi mabor.